kakori kopogore kata kod nengo mag chiemo wantiere kod nengo mag modhi mani wacho kanyo kod dongere ni energy cost wang'e ni wantiere kanyo kod sitima ma itiyo godo wantiere kanyo kod modhi mopogore opogore obed fuel kerosene diesel kinde mathoth wasebedo kwaneno ka nengo makamagi ogisebedo stable gisebedo ka gi fluctuate ndalo moko EPRA medogi ndalo moko bende koro gidwar piny matin kata kamano mage moko kuom gigo mabende jopiny tiyo godo kendo japiny kipenjo to moko gwenge moko kata bedo ni sani koro itemo mar mondo mi oket sitima e gwenge mopogore opogore kata kamano jopiny moko podi wacho ni ok giyuda sitima no makare kalure kod mauta mar taya bende nitiere udi mathoth ma podi tiyo godo kata kamano ere kaka nengo makamago komedore kinde ka kinde kelo pek mar ngima obed ne japiny matiyo kode kata ne johala mopogore opogore. Okay, Joyce, we achak kama. Ago picha gima ne timore 2022 to gima timore nyaka sani. Abro chako gi gwach mar stima. Samane 2022 mane Ruto ka otelo, ni yudo ka ng'at manye dwa ng'iewo token ka ochiwo siling 100 to ne nyalo yudo units 8. To sani kin gi siling 100 dino to kiyudo units mang'eny tiyudo units 5. Achiel kuom gik ma osebedo ka defy the rule mar inflation mage wacho ni en electricity. Mar ariyo en rent. Rent. Gik moko ariyogo gin gi balo gi trend mitemo the Bureau of Statistics miyo wani from 2022 nyaka sani inflation was a drop from 9.6 to 3.8. Those two. To gimomiyo gini nigi a lot of effect nikech stima. Stima is an essential commodity. Idwaro stima for domestic use. Okinyali ikori kata ka in gi nyithindo kata security ka ionge stima. Nyaka ibed kode. Chuno ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed kode. Mar ariyo stima bende offer a lot of employment opportunities. Ja kinyosi okinyali liedo ka onge stima. Mine makado wich ok ginyal tiyo ka gionge stima. Koro nengo mar stima kodhi malo mang'eny to nigi a lot of impact ne bottom, jok mantiere bottom of the pyramid. Winje mang'eny moingo jok ma lokruok kata mar siling 100 have no effect on their income situation. Achiel kuom gik makelo medruok mar nengo stima en ni there is poor distribution. Gwenge wa mang'eny kata stima no kende onge. Gwenge mantiere it is so unreliable. Ntiere a lot of disruptions. Koro gima de serikal temo timo ma jaidi otemo wacho en investment. Mano I agree, mano ayie kode kabisa. Gima serikal dwa temo nyalo timo to address this achiel owinjo give invest massively mondo every home should be connected. Okunjo beda ni a political statement ma iwacho to whip up emotions and gain votes. To winjo bed ni wache mondo bed implemented mondo ng'ato ka ng'ato obed kode. Koro kosebedo kode jaindi otemo wacho gimiluongo ne the law of demand. The law of demand en ni ka supply ng'eny to of course price will go down nikech ji mang'eny bro bedo ni supply the same commodity and therefore nyaka gi reduce price. Mano is true. Kopo ne wanyalo bedo gi production maber kabisa to mano ok kata electricity kende kata the energy to mano affect nyaka chiemo. Now, energy, makore wacho mabedo regulated EPRA, kane Ruto donje telo, LPG gas 6 kg, nen 1,500. Sani en 1,000. Matene no dok piny. Odok piny. To achiel kuom gima ne gitimo, en ni ne gigolo from the standard rate, no tere to zero rated. Of course, mano to ne negi effect, mano konyo jo piny. Okay? Man mago e gik mono wadwaro. But ni nitiere again a 16% on fuel. On fuel. Okay? Koro LPG gas odok piny but fuel price ne odok piny. Koro nikech subsidy of course mane uru nego kato no golo no reduce super petrol work from 217 to the current 180. Okay? But again kata 180 nikech king'iyo the gimiluongo ne pesa ma japiny ka japiny nyalo yudo mondo mi cross the poverty line. Sani e Kenya ka kwano en siling 3,252. Tiende ni ya ng'ato ka ng'ato winjo bed ni yudo katin kabisa e dwe e odiochieng' kodiochieng' siling 108. Siling 108.
Kok iyudo siling 180 odiochieng' achiel to in e poverty line. To kakoro gimiluongo ne essentials machalo kata kaka cooking oil, for instance, unu joma mine mong'e chiedo. Cooking oil sani e 200 liters. No, 1 liter is 200 shillings. To in at 108. Idhi yude nang'o. Ok inyal yude. Okay? Otinde ni ose destabilize kata kwan. Okay? Mago timre mang'eny. Achiel mar ariyo kendo kiyudo kata household income. The household income masani e Kenya ka is 20,000, the same mane entiere in 2022. Ot ka ot tiende ni in a month yudo 20,000 to mane wasebedo gi miluongo ni stagnation a household income. Ji mane nitiere poverty line or increase. Stagnation no nyalo bedo nang'o makele makato bedo ni higni loko to eto pod obet makanye. Cost of production. Cost of production. Nikech kambi katiyo to ng'eyo to wadhi timo nang'o, wadhi yudo profit koso nang'o. Sasa ama kambi oneno ni profit ok yude kata odhi yudo loss, ng'ama nyalo midi mishahara onge. Okay? Mane momiyo wan gi cost stagnation. Again, gima nyaka wang'e ni within the period mar 2022 nyaka sani, we have Kenya, the economy has lost around 100 plus manufacturing firms. 100 plus. Mowuok e Kenya ka, one, due to high cost of energy. And number two, taxes. Two main reasons. High cost of energy and taxes. High cost of energy, stima. Mi penjani. Okay? Mano. Koro gigiete, gin a lot of things makelonwa issues economy mamiyo koro gigi ok nyal dhi maber mana kaka wanyalo gombo. Emomiyo I agree ni achiel investment should be taken seriously. Sirikal owinjo invest to kendo invest in productive units. Kendo owinjo gi ensure ni manufacturing ok owinjo bed ni nitiere kata chiel manufacturing firms mawuok e Kenya ka productive units ok owinjo bed ni wuok e Kenya ka kata chiel. Kenya economy mar Kenya 52% is agriculture. 52%. Mano is a percentage ma you can't ignore. More than 50% mar ji modak e rural areas in Kenya are actively in agriculture. So what do you do? Abi the point mar jahindi. Investment. Invest. At one point kana wacho issues mag subsidy fertilizer. Now wacho ni it is a good idea, but it is not. It's not complete. It's not the only bullet we need. Nikech anakatake di thurwa ayajambi taga jaindi. To thurwa kujacha we don't need fertilizer. To land wano is very productive. Okay? So makaji opura mo komo makotho chwe maber. Chiek mo ingoramba. Okay? Koro gima wadwaro achiel wadwaro seeds. To bei mar kothe bende oidho. Bei mar kodhi no oidho. Koro fertilizer is what we concentrated on to know whether other inputs. Fertilizer was good, but it was not the only thing. No winjo be no achiwo kata seeds. Kata sani people are planting. Kada ber kabisa ji mang'eny no winjo be ni imiyo seeds ma is affordable. Because seed is very expensive. Okay? A fertilizer program ni ji mo benefit kata ji no yude are only 5 million. But I watch ni out of the population mar Kenya mar concentrated agriculture is around 52. Okay? 52% mar 50 million is not 5 million. Matinde di weche go mago maga subsidize fertilizer mabende ne okele. Wanyalo wacho ni ne owasen kose otemo bero nengo mar ngima. Otemo o nikijanyisi ni maize production o increase from 3 million tons to 5 million tons currently. Number two, coffee production, yudo ka jok mantiere coffee, yudo ka gin bende gi yudo nwengo nikech coffee a unit, a kg of coffee or price ni omedore from 65 to around 150. Okay? Jok ma uso chai bende obedo gi exports mang'eny nikech chai omedore, returns mag chai work from 138 billion to around 215. Koro yudo ka fertilizer initiatives gi are good, but wanyalo timo gi mondo gi reach ji mang'eny. Be wanyalo timo mondo gichop ne ji te. Okay? Mondo wayud ji mang'eny ma engage. Okay? Koro a lot of investment needs still to be done mondo target the people at the lower pyramid mondo gi produce. Yeah.